E weche mamoko motenore koda duoko mar piny mar klas 12 ma higa mokalo en ni kata obedo ni achiedh nade mathoth noluorogi e higa mokalo, skund nyiri mar Ramogi Girls kod mano mar Sacred Heart Mukumu Girls obedo kod duoko maber e penj maduong' mar klas 12. Kotelnegi kod japuonj maduong' Jacqueline Tubu, nyasi no bagi mar pako duoko maber ma jopuonjre noyudo e skund nyiri mar Mukumu Girls. Jopuonjre 109 kuom jopuonjre 328 oyudo thuolo mar donjo e mbalariany Aching, ka jopuonjre 3 oyudo A-, skul mar Eregi ne ni kod achiedh nade kata ne ni kod achiedh nade mathoth e higa mokalo. Kaluwore kod tuo manomuoch dwe mar 10 kama jopuonjre mayo 100 noter e osuptal. Nyasi ma kamano bende noneno e skund nyiri mar Mukumu ma bende ne ni kod achiedh nade mag muoch mag tuoche higa mokalo. Our entry behavior is very low. Having girls with the A- from the entry behavior we receive in this school, that is glory and honor we give to God. We say thank you, Jesus, for the results. Thank you, teachers, for the results. Thank you, all stakeholders, all people of goodwill for these results. This year, 2024, we are walking with our heads high. As a school, the last time we ever got an A- was in 2015, and it was just 1. But here we are celebrating, at least we have 3. It is a great improvement. Looking at the results of the previous 3-4 years, it's an improvement. So we thank God. Our girls of last year were very disciplined and very determined. They did not care what had happened to them. They promised that they'll make it. And today we are celebrating them. We have made it. There are many challenges, but the school was with us. The school principal encouraged us. Our parents are with us, and we are grateful for the great performance that we have received today. Wherever our candidates are, we wish you all the best wherever you are going. Just know that you have made us proud.